Erokamano Joyce. Anyalo wacho ni biro mar Sugar Act dhi kelo gimiluongo ni sanity kata order in the industry. Kendo odhi duoko gimiluongo ni mibadhi piny. Achiel kuom mibadhi manyalo wacho Joyce en ni wan kod kambewa mabondiko jotich. Kidhi Sony, Chemelil, Muhoroni. Sama wawuoyo kodi ni nitiere gope mag jotich ma Sony, ma Muhoroni, ma Chemelil, man Nzoia. Maduto tetete ne chupa about 5 billion. Kane wan gi President William Ruto Sony last year. To notame penjore ni to kambi okawo niang' japur, orego, okochulo japur, okochulo jatich, okwayo kony mondo loan obed written off. Jatich bende okwayo ni okochulo. Achiel kuom gima osebedo nyaka ne wadhi e afa ni mibadhi nyodhi malo. Mibadhi odhi malo ma jotich ok chul. To managing directors to nitiere kambego. Nyoche wabedo kama situation makata board bende nyoche ne onge mag Sony, Chemelil kod Muhoroni. Nikech ne wadhi e process mar ang'o mar leasing. Sama wuoyo kodi ni Joyce, an kaka Atiang nikech riwruok na kinene in full and Kenya Association of Sugarcane and Allied Products. Namba achiel en ni japur idhi chul molasses. Kendo achiel kuom report mose losi murumo achiel kuom gimomiyo ne wadhi e court ne wadwa ni mondo chulwa the byproducts and molasses report mare ready idhi team public participation e bura ma Friday mondo kaber chakre Januar idhi chul japur molasses. Mar ariyo kambe ma jotich nyoche ok ochul gimomiyo jotich ma Sony ok ochul kuom dhiga achiel. Chemelil the same, Sony the same. Tiende ni mibadhi nyodhi malo. Masa mowuoye ni kendo an kaka Atiang nyase ndiko barua ne Honorable Mibadhi ma en minister marwa mar finance. Kendo an kod appointment kode juma manyien. Wadhi gi jo union mag jotich ariyo ma Sony, ariyo ma Chemelil, ariyo ma Muhoroni, to kod cooperative union kod directors mag outgrowers company. Mondo wadhi wabed kod Mheshimiwa Mibadhi nikech en ema koro ochung' ne weche mag pesa. Mondo kapok ochopo Christmas ochul jotich gopegi ma Sony, ma Muhoroni, ma Chemelil nikech Nzoia nosechul. To magwa gi pok otim ang'o pok ochul. At the same time wan kod gope mane loans mane omi outgrowers company machalo Chemelil, Sony outgrowers, Muhoroni outgrowers, Nzoia outgrowers. Ne niange gi notere factory ma factory norego tok no chulo. Kuro mago bende gin achiel kuom gigo mwadhi bedo gi bura gi minister mar finance mondo oket gi e budget mondo gope gi bende